Dong mane weche mag doho kanyo ni riwruok mar okinde pacho kaendi LSK ochako ng'anyo margi mar rem chope nyim doho ma pacho kaendi nyaka bad migawo mochung' ne joyal buche Judicial Service Commission kata JSC owinj dwachgi. E twak margi kod jofwambo, okinde oramo ni ng'anyo margi biro dhi nyime nyaka JSC winj dwachgi mar golo joyal buche ma mibadhi mieno, tieko dhungruok mag buche, rieyo rejista mag buche e kind mamoko bende. Lwenye kind riwruok mar okinde pacho kae LSK kod bad migawo mar doho medo tedore bang' okinde chako ng'anyo margi ni chenro mag doho e pacho kae mangima. What do we want? Judicial accountability. When do we want it? Now. E twak margi kod jofwamb weche oko mar doho mamalo mogik e buore e Nairobi, LSK bojatendgi Charles Kanjama onyonore ni ng'anyo margi pod biro dhi nyime pacho kae mangima nyaka bad migawo mar doho JSC winji ywak margi. We are asking every lawyer not to appear in any court that is subject to the targeted court boycott, and that includes the Supreme Court. Oken gimo wachung' chika nyoro kata kawuono to wacho ni wan wadhi e ndara ma onge sababu. Wacho ni achiel ariyo adek, kendo bende walero maber gigo mwasebedo kwatemo timo moluore gi wuoyo gi judiciary, wuoyo gi executive, mondo mi bende gin bende giwinj weche mwawacho mondo giduoki. Koro en duoko moko chopo kare mosebed kimiyowa momiyo kawuono wawuok mondo watim boycott. LSK omako amen kod bad migawo mar doho e mano magiwacho ni mibadhi otimonewa e kind joyal buche. We are targeting certain special courts, notorious judges who have refused to stop this jurisprudence business that they have been doing all along. The senior council bar in its entirety, without exception, stands shoulder to shoulder with the leadership of the Law Society on this all-important subject of demanding accountability, not only in performance, but the restoration of integrity and the elimination of corruption in the administration of justice. This fight is a fight that must be fought and is a fight that must be won. Kenya kendo kinde osebedo ka ywak ni weche mag mibadhi gi ok nya dhi nyime nikech judiciary wasiko wacho pile pile ni judiciary ni the last line of defense ma jo Kenya ni godo manyalo konyowa ka ochopo kuma koro serikal dulumisha jopiny. To omiyo weche mag mibadhi gi nyaka girum liwe liwalo. Kinde seyo joyal buche machilo mag mibadhi omieno kuom dhi e doho mar yudo chik makumo duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC kuom timonegi nonro. Jatend LSK machon Faith Odhiambo wacho ni joyal buche konego ti kod doho kaka ageng'a e kinde magiseketho chik. As the elections are coming, we'll be looking unto the courts to have some level of sanity. And we hope that they see this not just as lawyers rebelling, but lawyers calling them out to ask that they must be accountable. Their independence does not mean that they are above the law. E court kanyo nitie jok matimo tich maber kabisa. To nitie moko kuomgi makawo asoya, to nitie jomoko kuomgi bende makoliud gi parties okoro okwayud adiera e courts gi. Ng'anyo makamano bende otimore e kaunti ma Kisumu kod gwenge mamoko ma pacho kae. Kata odoko ni riwruok mar okinde pacho kae LSK jiwo jokanyo magi mondo med chwalo mach e lweny margi mar luoko bad migawo mar doho. Ogai mar doho Martha Koome onyonore kar tiene ni kata nade chenro mag doho biro dhi nyime ma onge ng'ikruok moro amora. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi.